Familia moro mar miyo ma jahigni 36 mane wito ngimane piny Saudi Arabia e yo mapok oyangore dwaro ratiche ka gikwayo kony mar kelo ringre pacho ka. Anyuola mosenindo Mwanahamisi Kadzo Ndoro ma en min nyithindo 6 wacho ni tudruok kode nong'ikore dwe mokalo kane ogochone anyuonde ka ong'ure wi arita mare. Wede miyono wacho ni gisebedo ka giluorore ka gimanyo kony e apisi mag sirikal e boma Mombasa to pok giyudo kony moro amora kata kuom agents mane okonyo miyono e wuodhe ma Saudia. Riwruok makedo ne ratich oganda Muhuri dwaro ni mondo piny owacho ma Kenya oru nonro e wi tho mar miyono kama ne otiye boma ma Jeddah e piny Saudi Arabia. Kutoka tarehe 6 tulipoingia hapo tukatuma mpaka saa hii na hatujapata mwelekeo wa kwamba anakuja ama haji, na kama ameuawa basi mbona hatumpati? Yani tunashaka nayo kwa sababu wanasema amejinyonga na sisi tuko na voice ya yeye ya kwamba anauawa. Sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tuna feel strongly ofisi za serikali zina mchezo. Tunapigia maagent waliompeleka udada, wameandika barua kuwa alikufa tarehe 4 mwezi wa 3 na mpaka saizi maiti haijakuja. Sasa tunaona kuna mchezo, kuna watu